Injinia Lazaro Kanyambo kamentiere alongi tolo madakika 4 ambassador Mondomi idwok penjo go chaka ngimed gi wach mari mugik mana ka penjo majo pinyoro erokamano men kuom those 4 questions. Word mar Cleopas omiyo a lot of accolades. Wachon mane ginin kare indeed e-citizen bear. This is a good system. Money enhanced revenue collection services in wange at your convenience. Ogo record mibadhi or create opportunities nikijende. Revenue visibility is very clear, so gini ober. Ruth wachone ponti shida ma network umoja, and then and nigini in a bit expensive network issues. Upon waborango maybe could Safaricom what the problem is at umoja. Ngen ntie kundemoko ma maybe gintie i pockets. Maonge network maber. So waborango could service providers Airtel, Safaricom, mondo wane kaka maybe gimachan gimate ko moja. So karut nyalo oroni more details then mondo wa technical officers mondo range nang matemre. Then min faith wachoni gini ber ntamio sharp kodonji kanyo. Sha biro kata taifa care. Obiro matek ne wachon mondo gilwok od gi mondo kagibiro e-citizen to gitieko gise register ji maber mondo ka gidonjo ingeni bende dware ka nyithindo biro to gen nyithindo mabende oseikre maber gise puodhre maber so pod wapuodho gi kono ka gise puodhre to gibodonjo e-citizen. Gima dwa wacho mogik omin my parting shot and ma Kenya wasego very good strides in terms of service delivery. Ingene kani i Africa te wani e piny mokwongo man gi services mang'eny moingo pinje te mek Africa sani. Mamano we must be very proud of it. Gimwase timo kaka piny wacho. Number 2 go record mibadhi. Revenues mane leak go mane jadwong piny machon mane wacho ne wa lose about 2 billion. Sani mago koro gi piny na mondo wane kuma some of those revenues there. Most of it sani was a dino buchego. To mogik kabisa. Come on. Onego warang kaka piny kaka wadhi enhance mondo wa attain economic liberation mar piny ni. And that is the best way. If we can be able to actually maintain that and attain that real economic liberation, my revenue collection din piny te ma bende wadi dino be ose dingi kunde ma revenue leaks ntie koka expense